Ramogi Ajwang' piny owacho oyango okenge mag rakruok kod midhiero mikelo kod koth mapek masani osekelo tho mar ji 61 ka moko buora odong' kod achiedh nade e gwenge ma pacho ka. Moko kuom okenge ma piny owacho oketo ting'o tiyo kod ndeke mag kalapapla e reso jogo ma pi omonjo apoya. Magi timore e kinde ma ringre apisa ariyo mag choko osuru manyo pi oywero Msambweni e kaunti ma Kwale gikone to koro oyudi. Jafwambo marwa George Bati nitiere kod ler. Oboke mogol kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua oyango okenge ma piny owacho oketo e reso oganda ma midhiero mar pi oula nyalo biro gore kuomgi. E obokeno jalup jatend piny oyango counties moting'o Mombasa, Garissa, Tana River, Makueni, Marsabit, Kilifi, Kwale, Meru, Isiolo, Turkana, Samburu, Wajir, Homa Bay kod Busia kaka counties moseyudo midhiero mathoth nyaka nyocha kodh El Nino chak chwe e pacho ka. Kaka okang' mar reso oganda, oboke noyango ni kalapapla mag sirikal idhi ti godo e reso kod chwalo kony koting'o mago mag chiemo ne oganda ma oula omonjo, ka chenrono idhi ta e log tich mar jolweny ma pacho ka. Ndekego bende biro luorore e kor gwenge mar menyo chal mar oula. Andikano mar jalup jatend piny bende okoni gin kod tudruok ma kinde ka kinde kod jokanyo mamoko kendo ni omenda oseket mar gero mwandu koting'o lalo kod apeyni ma pi oula oseketho. Oboke no luwo ni piny owacho oketo wang' ma ok diemre ne geng'o tuoche ma ikelo kod pi ma ochido kaka nyaldiema kendo ni arita bende idhi jiw e kuonde ma ji ma pi odaro ojotie. Mondo magi ochop kare, counties okwa mondo oket okenge ka oting'o golo omenda mar jolo chenro mag sirikal mamalo e rakruok kod midhiero mikelo kod kodh El Nino. Piny owacho mag counties onyisi mondo mi oyaw wang' kuonde ma pi oula luwo e bombe ka oganda modak e gwenge mani piny bende onyisi mondo odar kendo odhi e kuonde moting'ore gi malo. Kaka yor bet motang', oganda okwa mondo oluw weche mag jokor chal kor lwasi kendo joriembo bende okwer mondo kik riemb e pi oula ka jowuoth onyisi mondo kik tem yoro aore mopong'. Sirikal oyango okenge ma kamagi e kinde ma jopiny ma Tana River dar kaluwore kod pi oula ma omonjo miechgi. Mzigo unatolewa Honda, watoto wana, si unaona barabara, hujaona watoto wanabeba zombo. Sasa shida ndio hiyo. Nataka darbala. Darbala, chakula, watoto wakule. Sasa tunaenda barabarani tungoje gari atuteremshe mare lefti. Sasa maji ni nyingi, iko na mtoto, iko na mizigo, wengine hana pesa. Unaenda tu hivi hivi, unaenda unabeba na kichwa, na hatuwezi sisi pia. Nataka darbala, unaomba darbala. Duol mar Red Cross okoni gisechako chiwo kony koting'o daro oganda e gwenge ma pi oula nyalo monjo e kaunti ma Tana River kaka yor geng'o masira ma oula nyalo kelo. Watu hawa tumewaahidi kwamba kesho, leo jioni na kufikia kesho itakuwa tumeweza kuwapatia vifaa vya kuweza kujikinga wakati wa usiku ikiwemo mosquito nets, blankets na vifaa vingine vingi. Red Cross bende okoni gitiyo kod riwruoge mamoko e neno ni tuoche ma ikelo kod pige mochido ok oluwo oganda nyaka e kuonde jot ma gidhiye bang' resogi kowuok e miechgi ma oula omonjo. Unakoenda leo pengine huenda kusiwe na maji safi na salama ya kunywa. Kwa hiyo tumewasiliana na shirika la Helping Hand ambao na wao pia wanaweza kusaidia katika kufanya water tracking. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linahitaji msukumo, linahitaji washiriki wengi kuweza kuja kusaidia katika familia hizi. Pale mahali wanapoenda ni mahali ambao county government ime set aside, imewatengea waweze kuenda ili wasiweze tena kupata matatizo haya ya mafuriko. Magi timore e kinde ma ringre apisa ariyo moyangi kaka Joram Maina kod David Ng'ang'a manyocha tiyo e telo mar choko osuru KRA bade ma Kwale oyudi bang' nyocha pi oula ywero nyamburko margi e kinde mane gitemo ng'ado lalo mar Amisi e apaya mawuok Lunga Lunga kadhi Mombasa mane pi opong'o. George Bati, Ramogi TV. Maromo ji 33,609 osewito ngimagi e masira mar apaya higani ka apaya ma Nairobi.